Ingeni Sharon, wauko kama Migori. 2021-2022 financial year. Now euro 640 billion. From 640 billion to 8 billion. Right? I'm telling you, one constituency Aboro in Migori County. I'm telling you, ni pesane Japan poko winjo moche. An kumae ward mae poka winjo pesano moche. Constituency mae poka winjo pesano, including the county. I'm telling you, ni pesa matin 100 million, just 100 million. Mabire constituency mae ase winjo moche. Kinasana nugik motemo. From childhood magi nyakasane. Ana neno niya. King yo jok mosuti mo mbadhi kabisa gi pesa madonja lwetegi. And governors. What's the name? Tumbadhi mano governor ni. Inyayudo ni Masiaya, chal gi Kisumu, to chal gi Homa Bay, to chal gi Migori, to chal gi Bungoma. King yo kech awinjo ka wakili yuago trust issues ka. Ni okinyal loso chik, tinemicha kitiyo gi chikine. Kata mana bankers, Sharon, gimulo pesa magi kwan pesa, to gina magicha gichuli. Do mana dieri, onge kwalo kanyo. Nikech oket chik matek moko nyaka na golo pesa midhigo. Kati onge fair, tuluiti dung pesa kwano pesa bank, okinya tiki pesa mikwano no michul go fair kidhi ot. Nikech nitie chik matek. Gima wakili onengo ngiso, ke jo Kenya mang'eny nene usana. Ni pesa ni obirabede lwetu wa bunge. To chik oket matek, mambunge ng'eyo, ni pesa ni kodonjo, to nego ti. Nikech iyudo ka nitie kata mana governors gi. Iyudo ka in a financial year, pesa tiyo moko duok ne national government, ni pesa moko no kotiyo. Iwinjo gigi. To okonya kao party leaders, right? Mani political parties. Ne mangiso ni pesa of the governors. Mano wrong. Gimo nego ben japeny ne. Japeny ma wuyo kumene. En bo yendi pesa ni onego bet kum mbunge. To majority kum jopeny mo na wuyo kage Sharon. O yendi pesa onego bet kum mbunge. Yes. Para mopogore banano ka ichwalo gi joneno magwa achiel kachiel mbui mar Facebook. Honorable Sane Mohammed wacho ni MP's roles are clearly stated out. Wacho ni roles karamna ting jaud bura legislation, representation and oversight. Wacho ni MPs cannot oversight at the same time implementing. Kenichiwo paro ni CDF wabunge tiyo godo marat sana. Wabunge tiyo gi CDF as a campaign tool. We have enough money to have free education as a country. Ruth Athio Chieng wacho ni aguch enji CDF odong elwet wabunge. To ketne mise motegno kaka itiyo kode. Governor sido pesa mang'eny mako chako ket mane lwetgi. To jopiny dhi hinyore. Wacho ni luotu akintiero moja inako. Vitalis Ochieng wuod game karari wacho ni Sharon intiere kodwa chenro twak masani kendo wacho na mos ni welo. Wacho ni en adiera ni Raila no wacho pache jotelo bende osegolo pachegi. Wacho ni in gi pachi ano kichiwo paro kanyo ni pesgo odonjo kuom jod bura nikech governors bende nitiere koda pok maggi monego gitim kod pesa ma bende giyudo. Wacho ni ndio NGCDF to sekonyo kato bedo ni en achiel kuom gigweko mabiro sibido ka konyo Uganda. Wacho ni nderni mathoth mokwanyal wacho koro kata mna wabunge oyude to giti kode maber. Akuko tieno mar thim licho hinga he county ma Migori. Wacho ni Sharon en adiera oka support watch mano mar mayo jod bura pes NGCDF. Nango wacho ni pesa ni ka omi governors para ndiko kanyo bura bro temo kan nyalo ngade matin. Wacho ni pesa ni ka omi governors to gwenge ok dhi dongore kanyakla. Wacho ni pesa ka governors ema omite to samoro sub county mane okochwake ndalo yiero nyaka dong chien. To ka omi jaod bura to kata ne ok uchwako governors to pod NGCDF biro mana chopo negi. Tende ni akuku wacho ni kaponono ni governors meeting mano mar NGCDF gwenge kana kar chungo bura ma samoro no kosere. Akuku wacho ni samoro dongruok ok bichopo ne gwenge makamano. Asamo temo gik mar Kevin Odhiambo wacho ni Sharon pesa ni komi governors mijumbe na osetiyo this is his third term. To kata tevet achiel onge sane. Koka nyiche Oriambo liel ni oseketo pesa ni dwaro ger TVS. Pesa ni sirikal otere ward. People are really suffering in the ground. Wacho de siro watch mano mar Jakom. Para mopogore mago mag joneno magwa. Lakini dhano mudhura awinjo kan ywak ni CDF ni osekonyogi. Awinjo ka dhano ywak kanyo. Nikech ing'eny kata dala kacha governors nigi oteko mar gero ECDs. Bing'en tie skunde mang'eny maonge ECDs. Ma nyithindo pod somo tie yen. To mano dwedo mag governor. Sharon governor kata mana chiro nego ger dala kacha kech pesa no biro. Bing'en tie chichni mang'eny ma mena kothga go gweng kacha. I'm telling you, kawuono en tarik 16 donge. Apaga beach donge. Kopon pesa ni omi governors gi
maluet gini mbadhi osemieno modhurogi wadhi dok e dhier ma icho waacha. Erokamano ahinya wakili into koro